oro wachomo kata wantiere dwe mar 12 ni masiche mag apaya kaka dima bende usendiko piny kaka NTSA. Thank you. Erokamana ahinya. I may not give me figures, but maybe specific my dwe mar 12 kech pod wadhi mbele. But sorry. Sorry. Kake wacho Juma mokadho ni kata Juma ma wantiere ni ne waneno medruok mar lalo ngima e apaya ka. Achiel kuomgi wacho motimore Nakuru kuma notimore Thika Road. Waneno ka nitiere ga trend e kinde mag nyasi gi. Obedwa mar 4, obedwa mar 8, ahinya dwe mar 12. Nikech ang'o? Jowuoth ng'eny. Ji mang'eny chiedo di kaluo kuonde mopogore opogore, wuoth ng'eny. Koro nikech wuoth ng'eny ji bende ni garaka. Mano miyo wabedo ga masiche mag apaya mang'eny. Kuom ranyisi na kuom accident miwacho motimore Nakuru. Nen trailer mar Uganda mane biro koni, and gima nokelo chandruok, it lost brakes kato odhi bathe kora chich otuomo geche mamoko mane onge gi chandruok gene giao Nakuru kichiko wangayo machiko Eldoret to kato gari ni kwero motimruok nade emotuomogi. Mama no bende nyiso wa gimore apaya kani emomiyo wacho ni